Ma and Dwand Onagi. Ma and Dwand Onagi. Ma and Dwand Onagi.
Mana kamano nyakoramga jwang' kamora mara mitire ka utulu makende marwaki chenro mar dundo nagi mokwongo wagoero kamano madunga nyane bungo nyakalaga nyasach polo gi piny momiwa kinde machalo koda kamade mondo wachoko rum chenro mar dundo nagi kaka wuone chieng' tich ariyo tarik 14 dwe mar ang'wen ga 2026 to ma en chenro mar dundo nagi kama wakelo ne kacha jotelo mopogore opogore kaka wuono wan kende kaachiel kod rowere ma bende wadago godo mbaka nyakoramga jwang' chenro kod siasa wadhi nene to chung' margi chalo nade nyakoramga jwang' wan kende kaachiel kod rawera ma bende dhi nyiso ni to ang'o momiyo gipingo sirikand William Ruto kato wan bende gi bade kono dhi nyiso ni to ang'o momiyo gisiro sirikand William Ruto wan kende kaachiel kod iluongo ni Omar St Gabriels bende dhi nyiso na gino ma bende giparo ni gin kaka rowere achiel koka en achiel kuom jotend rowere ma bende oyudore pacho ka nyakoramga jwang' dhi nyiso ni to ang'o momiyo tend William Samoei Ruto osebedo ka thiro oganda kata ne rowere ma bende koro giwuok kacha mar one term kata wan kecha kaachiel koda iluongo ni Brian Opiyo aka Velobi ma bende ochung'ne jatelo ma bende tawo kacha chenro mar Ruto two term movement odhiso ni to ang'o momiyo en kaka ojana oparo ni onengo beni watelo kacha Ruto tamne mar ariyo mate chenro en Steve James aka Nyakwanyoronyi wana kathul makende marwaki mondo mi koro donj kende luwa Facebook pages mago machunyo nagi TV TikTok chuny onagi TV YouTube chuny onagi TV nyakoramga jwang' ka kauthul makende mondo mi chaka chenro ni machalo koda kamandi mor kabisa kuom bedo kodu kendo odiochieng' ma kawuono mondo mi wago mbaka wasebedo gi jotelo mopogore opogore kaka wuono bende kaka chuny onagi TV waneno ne ber mondo mi wawinj pachu akauthul makende mar ma kamera mar mondo nyisa ni to uchiw nade achako gi Omar St Gabriels tulen mari. Advocate as well as mental health champion, which is wan kandi bakachiel koda Velobi aka Brian Opiyo jal ma bende koro wuoko kacha ma wacho ni Ruto nyaka doga e telo no mar ariyo. Brian Opiyo thulen mari. Eruru kamano Onagi TV kuom odiochieng' ma kawuono duoko ne Nyasaye erokamano nyocha an ka kendo achako aduogo mondo watwage ka wang'iyo ni to piny ochomo kanye. Erokamano ahinya mor. Ne janeno machunyo nagi TV eka othulu makende marwaki chenro machalo koda kamandi wadago mbaka kendo ma momi wadhi nyaka ground iwacho ni winjane ground wacho nang'o ground chalo nade wan kende kaachiel kod ojende jomoko wacho ni ojende mang'eny kata thoth ojende ok ohero sirikal mar William Ruto. Jomoko bende wacho ni ojende mang'eny oseyudo lokruok kotenore kaachiel kod sirikal mar William Ruto. Kachako kaachiel kod Velobi, nyiswa gimomiyo ineno ni William Samoei Ruto onengo dog e telo no mar ariyo. Okay, Steve James, gimomiyo an asiro William Ruto mondo dog e telo en ni kwang'iyo government mar William Ruto in terms of chopo machiegni gi jopiny, siro jopiny mar vulnerable kwa compare gi sirikal mosebedo chien kacha, to awacho kendo kadhi ng'iyo sirikal mar William Ruto e sirikal mosetimo achiel ariyo adek nyaka mashinani kuonde ma remote areas mane other presidents ok ne nyal kata mana bedo gi paro mar mondo ochopie. Makama gi kanyo Velobi pod adhi e break matin ka waduogo to wadhi chako kacha kae to bende wadhi miyo kacha St Gabriels mondo nyiswa ni to ang'o momiyo pache chalo kamano. Waduogo bang' sama chuok.
korom ga jwang wadugo no kende tilo mar ariyo kalure kachiel koda ng'ikni mok nyal geng' wacho kwadugo kendo kanyo korom ga jwang thuon wach maben wago mbaka kande kawuono en to en one term kose two term rowere wacho nang' tilo ga jwang an kande kachiel koda jotend rowere mabende nigi paro mopogore e wi sirikal mabende wan godo kanyo korom ga jwang tilo moko na nyisi ni wan kande kachiel koda iluongo ni Omar St Gabriels kachiel koda Brian Opiyo no wang'ado kacha Brian Opiyo kanyisowa gimomiyo oneno ni ojende onengo support Kir William Samoei Ruto e telono mar ariyo kaeto wadhi miyo kacha bende iluongo ni Omar St Gabriel mondo nyiswa gimomiyo gin gineno ni loch nyaka koro wil. Brian Opiyo. Yes. Erokamano Steve. Nawacho ni sirikal mar William Ruto ni gimomiyo wasire mondo dog term mar ariyo en ni nikech en sirikal mo break the record mar chopo machiegni kuom jopiny nyaka kuonde ma remote, kuonde ma interior, kuonde ma jotelo kadha gi oko. Omiyo jopiny moro kabisa gi gik ma William Ruto timo mang'nwa bende wawache ne jopiny kaka wamedo twak. Erokamano maduong' ahinya. Omar St Gabriels thuolo mari nyiswa ni to ang'o miparo ni ojende osebed kowe oko sirikal mar William Samoei Ruto? Erokamano Steve James. Sirikand William Samoei Ruto oko be wadwa ni wagoye sana, but wadwa ni wawach adieri mar wach mantiere. Wan wapingo sirikal nikech gin giwegi, it's their words against them. Sirikal ni nosechiko rawere gik mang'eny, to king'iyo gik ma sirikal ni osechiko rawere kaka tije, yudo ka rawere ikawo titero mana loka kar mondo losnwa tich dala. Koro yudo ka rawera kan mok dwa dhi loka, pako sirikal madwa mano tera loka no bedo na matek. Mar ariyo, wan rowere seche mabe koro wasenyiso sirikal ni to loka ni ok wadwa dhiye, wadhi paro ne sirikal, to sirikal ni bed kendo koro dwa mano makwa, odhi okanwa. Sirikal ni endi be seche wadhi paro ne gigi, tiyudo mani sirikal ni koro en odwa no negwa. En sirikal ma doesn't have a listening ear, ok odwa chiko ite kuom weche ma rowere wacho. Sama rawere owuok wacho gik moko abila nendo, ikwedi ni unun pod un jok matindo, gigi unu kia, weuru jok madongo nyisu mwelekeo. Jok madongo mane sirikal go be kiwe mondo nyisi mwelekeo, iteri mana kona ni. Koro mano wan wewa kanye kaka rowere. Rowere ma Kisumu kose rowere ma piny Kenya mangima? Kawacho rowere, awacho rowere ma Kenya mzima. Nikech chandruok ma rawera ma Kisumu kadhe chalre gi chandruok ma rawera mantiere Kilifi, mantiere Kwale, Vanga piny kucho chonde be kale. Chalre gi chandruok ma rawera mantiere Todo Nyang' malo Turkana be kale. Chalre gi chandruok ma kijana mantiere Kenya kamora mora kale, pogruok onge. Erokamano maduong' ahinya. Koro mano ne iluongo ni rachak wach. Koro wadadhi ni to idhi nyiswa ni to kwa wacho ni gin chandruok, koro wadhi ni to gin chandruok mage chutho mabe samoro ojendo osebedo ka kale, to kiwacho ni Ruto osekonyowa gi achiel ariyo kata mana sirikand William Samoei Ruto osekonyowa, to nyiso ni magi dholubi ka chako kodi nyiswa ni to ere kaka sirikand William Samoei Ruto osemulo ngima ojende kata oseting'o ngima mag ojende malo? Erokamano Steve. Mokwongo sirikal mar William Ruto osemulo kata oting'o ngima ojende malo ka wang'iyo gimiluongo ni Nyota Empowerment Program. Nyota Empowerment Program ni okonyo vijande 1000 kendo otime kaunti ka kaunti. To kata bed ni kuonde moko pok ochope, to wan gi geno ni odhi chopo nikech gik sirikal itimoga in terms of phases.
tie phase 1 phase 2 kamano. Nyota program ni na en pesa ma sirikal miyo vijende nono, free of charge, onge gimiduoke. En pesa momi mondo ka in rawera matin maonge tich, inyalo chako kata mana tiji moro mar uso tong', iyudo godo source of income, ineno kaka inyalo ritorigo, tinyalo rito godo ngima family mari ka in ng'ama osenyombo. Omiyo awacho ni initiatives makamago gin initiatives ma ka sirikal oktimo kata okelo machiegni gi jopiny, to onego bed ni waduoke mana erokamano, nikech sirikal wasebedo go mang'eny to pok wanene gima chalo kamacha manye William Ruto biro go mar nyotani. Mar ariyo, William Ruto through Dr. Raymond Omolo obiro gi program mar German language. German language ni ok oyiero ni iwuok e county ma, as long as ni in rawera moyie somo ma wiye bith, ma nyal mong'e ni education is the key to successful life. Omimi opportunity, ipuonji nono, to kisekadho penj mar German language ni, to sirikal bende ema miyo program, chunge program te kaka udhi loka, udhi chako tich mondo at least ulok godo pacho Kenya ka. Erokamano. Iluongo ni Gabriel, St. Gabriel Omar. Kami thuolo nyiswa ni to ere kaka rowere osebedo ka yudo hinyruok mathoth e sirikal William Ruto kopogore gi sirikande moko? Sirikand William Ruto ni Steve James, wan wahero wacho gima ineno gi wang', ma kata kiwuok oko ka ipenjo ng'ato nyalo wacho ni ma aneno. Sirikand Ruto ni nitiere gi the highest rate of unemployment ever recorded compared to other governments. Mane mimiyo yudo ka wabedo gi social problems like cases mang'eny iwinjo mag hooliganism madonje town. Town ni de nitiere employment kaka osiepna mavelo bi wacho no, gi weche mag nyota kia nang'o mag sirikand Ruto gwetho, de wantiere at a better place as youths. To en gima lich miwuoro ka a lot of PR okete gini mondo nen ka gima jatend piny tiyo, lakini kidhi e piny e ground kaka wanene, luongo ni kaka wanene e ground, then gimi inyalo wacho ni ng'ani okelo telo, ng'ani okelo empowerment, mobilizing yawuoyi dhi kuma Ruto nitiere, shout ne tutam kumi bila break. I think that's not employment, like that's not even empowerment. Midhi timiye siling alufu nidwa nene bang' ndaladi nyaka chieng' moro jatelo moro duoge e gweng'u kanyo. Mar ariyo, wan kaka rawere wapingo sirikand Ruto ni as a government, I expect ni Ruto losnwa tije dalaka. Sama Ruto oselosona tich dalaka, eka abiro bedo a taxpayer, abiro chulo pesa ushuru ne sirikal. Mar ariyo, pesa nano abiro tiyo godo develop mana Kenya waka. Dakitinga ni tera loka, ni monde kadhi apuonjra nini. It's like ni gima dhongere luongo ni brain drain. Chalo ka gima jatend piny timonwa brain drain wan kaka yudhe. The best of the brains montiere godo monego ti godo mondo los pinywa ma Kenya gi ka gi dala ka, okoro tangi nyisa ni ting'o gitero gi loka mondo koro wapam nini dong' ine jatend piny through Raymond Omolo ting'o rawere otero loka. It's like, yes, it's a commendable thing, but why don't you bring those people? Gidaki kel gi bi Kenya ka, gipuonjwa gi ka, take that thing initiative from here to develop Kenya gi dala waka than ting'ruok ni wadhi oko. Kech
Kenya modwa nodongre, ok wadwa ni Germany odongre. Dakikaw the best of our brains idhi loso piny moro, to wando pinywa iwegi jok ma are really struggling, ma itiyo godo e yore moko winjore, kaka mago dhi kelo koko kuonde siasa, dhi ketho oinde ni ji, itiyo godo intimidating josiasa moko. That enough is an indicator ni kuma rowere nitiere gi sani because of unemployment is a reason enough mar pengo sirikal kaka an aneno. Kiduoko gini to Nyanza mangima nikech wachore ni Ker William Samoei Ruto osebedo ka konyo koro jo Nyanza mangima. In kaka achiel kuom yawuot Luo, bende neno ka nitiere impact moro ma samoro kelo kose nitiere kaka wan yudhe ma Nyanza wasebedo ka sirikal ne hinyowa mang'eny kabisa. An adwa miyi practical example, Steve James. Ruto osebiro Luo Nyanza, kendo kibi nene kobiro Luo Nyanza, obiro kendo there is massive mobilization around obiro ne Luo Nyanza. To seche mobiro launch multi-billion projects. Ma niwinjo the other day, Secretary General, the still existing Secretary General mar ODM, kanyiso wani magi gin shiny staff, gin gik manyiel ni anyiela. Niwinjo SGR ikelo ka, loche obiro kanyo, derepe ontiere kanyo yudo ni jok manoti SGR kowuok Mombasa, Okuche, Wakamba, Lilo, derepe mobigodo with a company from that other side emokel kanyo omondiko derepe gi wan pep kai kata kondele kacha kana derepo mokari adek mokwanye madiwache ni tich obiro ni rowere. Okine okelnwa affordable housing kai gero. Kineno jok magero gino, number 1 en Muindi, Lalji, Kisumu Concrete. Jok matiyo kanyo endo king'iyo gi ng'enygi yudo giwacho ni Jaluo Jeuri biro chando gi nini gimayo yawuot wachang sok tiye gigo. Ineno ka jok matiyo kada gichalo kanyo chalo dormitory, gininde aninda kech ok gin joka. Onindo kinyo chiyo dhi mana mbele gi tich. Gik moko biro godo kani empowerment, widows empowerment, kiana ng'o gigieki. King'iyo gi jok magini osetundo kuomgi, gitundo kare na ji 1,000 e Luo Nyanza ka. Kech kaponi wawacho gik ma Ker William Samoei Ruto osetimonwa, en gima onego bed ni waneno impact ma ok en gimoro ni omare madodhi paro ne ji ni Ruto notimo ma. En gima onego bed ni Jaluo te wacho ni macha Ruto notimonwa. Mar ariyo, gigi kende itimogi. We are remaining with one financial year, Steve James. 2026-2027. Maka Nyasaye okonyo wabedo gi supplementary budget moro ka diwachi. Projects mang'ani kelonwa gi gin multi-billion projects, Steve. Pesa midhi tim gi godo dhi wuok kanye? How are they going to fix into that budget? Gin gik mashaini mibiro mana iumogo wenge onage wagi mondo gidog gigo ne Ker William Samoei Ruto kura. To wan kaka jok maneno gini from a different perspective, wan wabro wacho ni one time, kech wang'eyo ni mae to is just for political optics moro martin mar ndalo modong' matin gi ogago agaya jowa mondo ogow godo 2027. Magi gik ma wan kwaseneno boro chunowa mondo waping Ruto, or just to bring it to book ni okay, kisewacho ni magi midwa timnwa gi. Emineno ka wan ok ni wapinge ni oracha sach. No. Like, can you walk the talk? Seche mowacho gigi be gitimrie, to seche ma gigi bitimo, jowa be dak nene ber. Kech ok ibokelo gimoro dalawa tiomo ng'ato taita tabete matiyo. Koridwa na pam ni tutam kumi bila break. Boro chuno mar wacha one time. Erokamano maduong' ahinya. Velobi, chal ka gima Ker William Ruto umiye kacha gino mabende samoro onge ground kata ume, keche ido ka yudhe pod wacho ni ok agine dongruok
ma samoro timore kende, kose bin yudhe manie tend Ruto oyierore to jomoko we oko? Steve James, adwa ni mondo wang'is jopiny adiera. Narrative mar one term ni ma jogi osiko landonwa ni ochakore mana ka nogol Gachagua office ma Isaac Kikuyu. Ask yourself, before gol Gachagua tich, be ni winjo kata Ruto one term anywhere? Omiyo joluo masani dwano donje narrative mar Gachagua ni. Gin joluo ma idwani mondo opog joluo manie sirikal gi maonge sirikal mondo kik winjruok obedie gibed kanyakla. Emomiyo iyudo ka Gachagua osiko mana ni wan jo Mount Ke waonge gino, not knowing ni Gachagua choko joge ma kaponi 2027 ochopo to bire negotiation table to ng'iso Ruto ni an Mount Kenya an kingpin gi, kata Mount Kenya an magiwinja mae kura makama mae demands makama mwadwaro, to gin Luland ka tidwa ni pog jo ODM mondo kik giwinjire, ma kochopo negotiation table to obvious jatelo bro dhigi ng'ama nigi numbers. Omiyo anakwayo joluo ma Gachagua tiyogo kaka kina Babu Owino rengo gini, wawek insight youth. Jatelo ka timo maber, we have to appreciate and recognize. Ruto setemo kar monyalo to pod otimo. Owadwa ni owuoyo ni why is Ruto not creating jobs e Kenya ka, ang'o miyo tero mana ji loka. Tadwa ng'isi wadwa, loka kucho chudo maber moingo kaka Kenya nyalo chuli. Joma tiyo loka, for example, anyalo mi example, nyiluo matiyo loka kaka Slim Nyarawendo gini, they have got, iyudo ka pesa gi yudo kochacha to gikelo Kenya ka, kendo gimako yudhe matindo tindo manigi talents makati ining'e gik ma Slim Nyarawendo setimo to tiyo mana loko guti Kenya ka. Moro be ni Belinda Okecha uma bende mako jothumbe waka manigi talent matindo tindo gi, mako gik mwadware. Momiyo neno ka Ruto tero jowa loka mondo at least giyud resources maber ma ginyalo timo godang'o, ma ginyalo kelo dala, mondo jok mathindo maoko ni stable in terms of tich ginyalo yudo kaka ikonyogi. Mar ariyo, wach affordable housing modo wueni ni ang'o miyo imiyo mana muindi tich contract. I want to tell you, affordable housing gin ute ma atamalo mang'eny, I mean gin ute maboyo kata gichope e levels mang'eny ka gidhi ma. Ok inyal miyo jarating' ma samoro tije en shoddy work, ong'iyo ni otigi kata materials ma of low quality to so pesa mang'eny opugo. Koro sirikal bende en ng'ama riek. Ka wang' kiny odno ose collapse, sirikal endo biro gone koko ni sirikal tiyo ma odogero no ute maricho. Omiyo sirikal koneno ni muindi ni en ng'ama nyalo, en straightforward, onyalo timo gine yo makare, to will go for that person. Gima ji onego ng'e ni gima otimni be en gima otime yo makare, end result emonego bed ni ji timo ji ng'iyo. Miyo wadwa ni nigi paro moro ma ok ane ka en gima nyalo reason well gi yudhe mamoko. Ochalo ng'ama dwano inside jopiny kata rowere mondo ne ni Ruto rach. Jomo wacho ni igolo oko kabiro tiyo affordable housing, iwinjo? Joluo ang'eyo, yudhe mag joluo moko bro koni tij mjengo no tek, iwinja? Koro sirikal bende kosemiyo ng'acha contract, it's upon muindi no mondo ng'i jok monyalo tiyo godo in a peaceful way, mok brono ni gibedo dhulumu kia nang'o ineno. Koro mano ok wanyalo blame ni sirikal ok mi rawere tich. Sirikal mi rawere tich en mani rawere ema moko pingo ni they don't have time mar dhi wichire gi tingre gi smiti duoko koto, you see. Koro kasta kabila mamoko ko yie, let them come and work. Gima duong' ni wan kaka joluo
wayudo gimiluongo ni affordable housing madhi reduce nwa cost mag pesa mag landlord nyocha mayowa Kisumu kae. Ma en adier ni gima smart wacho ni affordable housing ndio kondiko joluo en adier. Gindiko joluo, but nikech joluo gin joma wigi tek ga, gin joma pingo. Koro imedo negi numbers. Ma impact ma affordable housing kelo Nyanza onge. Migero. There is impact still. Ne rowere, kech rowere. Nikech kata mana jok ma weng'o kuondego gin mana joluo. Iwinja. Joma weng'o kuondego gin mana joluo. Are you getting me? Erokamano kuom Gajwang' mano kacha iluongo ni Velo Bima bende koro miwa kacha gino bende osebedo katimore kanyo kuom Gajwang', omiyo kamoro amora mantiere wamiyo gi kacha dakika 5 mondo ginyiswa ni to paro gi en many kuom Gajwang'. Tielo mar ariyo bende mwadhi duogo kacha koro wadhi nyiso gi mondo omiyo ginyiswa ni to 2 term kata 1 term nyalo nade imbe ka uthul makende marua chenro ni kuom Gajwang' mondo miwa pachi ni to isiro paro mar Gabriel koso isiro paro mar Velo Bima kuom Gajwang'. Mana kwadhi mana program kuom Gajwang' pod wan kande kachiel kod owete wariyo go bende wago godo mbaka kandie kuom Gajwang'. Kobire luo Nyanza kandie smart iwinjo ka Velo Bima wacho ni gini nochakore nikech Gachagua nogolo ofis mano meme nochak werno mar 1 term. Ka Ruto ok dhi ng'ama dhi? Erokamano Steve James. Adwa kosoa osiepna ni wach mar 1 term kata gi 2 term ne ok ochakre e golo mar Gachagua. Namba 2, adwa ni kik associate ng'ata who is trying to hold the government accountable to Gachagua. Gachagua is not the SI unit of accountability in this country. Mano gima nyaka wayier. To 1 term kinyalo paro gini nochak wach 2024 ka Gachagua was still the deputy president of this country during the finance bill protests. 1 term was not coined by Gachagua. That slogan 1 term itself was not coined by Gachagua. In ng'ama luwo siasa ma chiegni kabisa ibro ng'iyo siasa ma Gachagua go en ng'at moro liere kolektiga gige rowere. Nyoro no wachako tugo kadi niko kadi ka oseliere ni niko kadi tugo kadi. The same way no oduogo liere 1 term. 1 term manopingo ka nene sirikal ne deputy president. Mar ariyo Babu Owino gini sani edi ng'at mo oting'o ndai, ng'at moting'o maluwo puonj mane jaduong' Raila Amolo Odinga puonjwa. The only people who are following Raila Odinga school of thought nyaka gi sani gin ji ka Babu Owino gini go. Sami paro ne jopiny ni bwana kata ero noseteru e sirikal onego bed ni be sirikal ni bung'ie gi wang' mar ariyo. Okonyiso ni koro wan inside. Kwa nyise ni bwana gimitimo ni ok ber. Nyiso jopiny ni bwana ng'ani gima ng'ani timo no en gima ber. How is that incitement? Mana en incitement man. To owacho weche mag tero ji loka. Wadwa ni Kenya wadwa. To dongruok mar Kenya ok baro time gi brain drain. Janyuol ni ok kat pesa ne teri skul ni gitani mondo kitiego ni ting'ni koro in idhi loka. Ni puonji mondo ikony dhano. Yes, nitie jok moko mani loka to oro pesa dala nini. But which is fine, that is foreign remittances. To king'iyo percentage mar foreign remittances e Kenya kae against our GDP, our gross domestic product. Okay, nyalo timo gik moko ariyo. Koro you can't encourage me ni atan para there no. What go give weche mag jowa mata. Bwana seche ma Babu Owino gini wacho ni SHA ok ti. Health committee no nyiso. They even approved it. Nyiso ni SHA in a few months time odi bedo ni weyo tich. Sama Babu gini nyiso ji magi ok ni koro gini inside.
Sama bago biniparo ni 10 point agenda chapter po bedo implemented, which deadline 7th of March this year. Ok ni gin insight. Sama iparo ne jogi ni bwana no wan nyaka ginadiko report. It's full implementation. Poko team. Ok ni koro wan insight. Sama iparo ne japiny ni bwana kata pes mafuta be or kai toka we are just surviving. Ok ni koro wan insight. Ok ni bago not in any way. Korigo ni shit. Exactly is a bit of man being university pitched. Iwinjo siepa. En ng'at moro mabita ni nobedo koro now that me ng'ama no impeach por tiere telo obolo each wang ne in various ways possible, and in a way gik mowachogo be duogo resonate gi japiny. Ruto osetimo piny ni to an extent makoro ji neno ni Gachagua no kore ng'ama ber. Of all the people ni Gachagua no ni kore madwa bedo ng'ama ber. Chako nade? Kapok adhi ir velo biye na moda penji, issue mabende wuok ni josiasa tiyo gi rowere iwache nang'o? An gimoro adwa nyiso jok ma push such kind of a narrative ni ng'ato ang'ato nigi conscience ne. Onge ng'ama biro maki twe ywe gi ngore ni bwana in biya nyaka ipaka. Ama ni nang it is what you believe in. Kineno rawera dhiye gir ng'ato ma jasiasa, that is what he believe in. Rawera kako maro kiboro ywayo ni obiyo pak to tam kata one tam ni jasiasa moro ywaya, ka an awuon out of my conscience ok ang'iyo gino ni mabe ngima donjre koda to kata katime ene gima onego be natimo. Koro rowere yes nitie mitiyo godo gi josiasa, mano is a fact. Ok wanyal umo mano duku moseyudo ma ok wanyal umo. Rowere ma koro ni one term, wano kaka Chago be ni one term, kweth mar Edwin Sifuna gine be one term, unun kanyo. An gisani, now that those are the two divides ma you must identify manyaki yangri godo kaka rawera, an abro wacho ni ane one term nikech gik ma gichung'ne. Koro ine kweth mane? An ane one term. Mane? Ane kweth mar linda wananchi. Kech nyaka gisani mage jok ma o carry the ideals mag the late Raila Amolo Odinga. Gine magi kedo ne japiny, because that was our identity kaka jaluo. Jaluo identity ne en osebedo ni gorruok ne ratiro mar japiny. Mane kuma wantiere gisani. Velobi, kaka no wacho cha ni sasa ma pija tend piny Kenya biro Nyanza kandie. Chal ka gima ground onge kode, koro mobilization itimo mondo mi odhi orwak ker. Mondo mi onyis ker ni un kode kaka jo two term. Chal ka gima ntiere gima itimo dhir kandie mok timre. Adwa nyisi Steve James. Sasa mineno ka ker nitiere e Nyanza ka. Tineno ka papo pong'. Ng'eni jogo odhi nikech hera magin godo gi ker. Nitiere gik ma ker osetimo k Nyanza ka ma jopiny bende neno. Higni mang'eny Steve James. Position mane ker omiwagi gin positions magin gi teko e sirikal ahinya. Nikech treasury e kama keyo pesa te e Kenya mangima. To mano wuod luwe mantiere kanyo ma en John Mbadi. Biwinja maler. Mar ariyo, arita kwe, ministry mar interior ni ene morito gimora weche kwe e Kenya mangima. Mano kete doket mar luo. Weche mag sitima ot ka ot ni e doket mar luo ma CS Opiyo Wandayi e mochung'ne. Steve James, joluo bende neno ni Ruto ni en kara e jatelo maneno ni joluo bende gin jomonego beni winjo ber sirikal. Omiyo kubi ka ji winjo no biro to mine wuok makata gin mane chiro, chuo wuok makata gin mane apiko. Iwinja? Yani dhano biro mondo winj gima ker biro godo manyien mondo wamedo wa kuom mosemiyo waka.
Omiyo joma wacho ni ji ni ka Ruto biro to ni jotelo mobilize ji, ichulo ji mondo dhiyo. Ka gin gi proof, gikel ne jopiny kama in ginene kichule ji no. Onge jomichulo. An pok aneno jomichulo mondo odhi kuma Ruto nitie. Jopiny dhi nikech gik ma Ruto osetimo. Jopiny dhi nikech yudhe wuok nikech Nyota programs. Yudhe wuok nikech developments ma PS Dr. Raymond Omolo timo negi. Koro joma wuoyo about mobilization go mako gin propaganda and gin hot air. Mago jonyiego madwane mondo joluo odhi against William Ruto to Raila Amolo Odinga nowewa gimiluongo ni broad based government ma wan kanyo to stay nyaka 2032 kendo wan gi geno ni ka Ruto biro we loch to we wuod luo moro kanyo ma bende biro chung' ne oganda luo manyalo bede kata ker in the near future. Erokamano nyakoram gajwang' bed mana kete chunyo nagi TV dondo nagi wan kande kachiel kod rowere mabende go siasa kanyo koram gajwang' chenro ni en iluongo rowere kod siasa. Two term gi one term ang'o momiyo bende koro rowere moko owacho ni Ruto ok nyal dok e telo teno mar ariyo, to ang'o momiyo rowere moko bende wacho ni Ruto nyaka dogi e telo teno mar ariyo. Wan kande mar temo yudo gino mabende samoro nigi ng'ekne nyakoram gajwang' mabende koro wan kande kachiel kod rowere gi to gitemo nyisowa ni to ang'o ma kelo ma nyakoram gajwang' med kete chunyo nagi TV wadhi yuyo matin kang' waduogo to wadhi chako kachiel kod somo ote magi mondo mi wapach nyakoram gajwang' kata gino mabende digomb ng'eyo ibi nyiswa ni to Ruto tiyo nade, en one term kose two term. Med kete chunyo nagi TV waduogo bang' sama chuok. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please.
Mana kamano nyakura magajwang' wachako duge kende tilo mar ariyo ma wagomba kakacha kachiel kod rowere chenro en Duond Onagi 2 term versus 1 term, wan kande kachiel kod iluongo ni Omar St Gabriels kachiel kod Brian Opiyo. Nawacho ni kwaduge tilo mar ariyo dhi chako kachiel kod somo ote magi mondo ne to iwacho nang'o nyakura magajwang' wan kande kachiel kod wan ka gi jomo sedonjo kande mang'eny, wan kande kachiel kod tejo mokete chenro ka. Wan gi Jaji Adero Joash, wan gi Ogweno Linda Biko Mbadi, karibu sana. Wan gi Yobi Mrushian, Abdola Junior, Linus Jakochomo, Joshua Opande Sadat, Ras Okeo, Jekonea Wio Chieng, Velobinya Kwanya Joni Mbenika, Jennings Ochieng, Nyakwar Nyayugi, Rachel Russell, Willis Tabon 254, wan go Tale Preza Nyapenina, kaito Charles Orlando wacho ni tam, 1 term ni moja. Joshua Pande Sadato wacho ni asedonjo. Kaito wan kod ote moko kandi bende, wan kandi giluongo ni Vincent Ouma wacho ni mimi ni 1 term Timbabu. Wan gi Msiani Wunia wacho ni 2 term milele. Wan kandi kachiel kod Kate Obonyo wacho ni 2 term siku zote. Nikech ma en rowere kod siasa, Ruto nobiro kane kata mana ker mar pacho ka nobiro mogelo kacha Nyota. Adwa ni nyisa kacha Omar ni to bende nitiere kaka Nyota ni notemo siro jende, nikech ma en chenro mano ken rowere mondo mitinggi malo. Nyiswa ni to ere kaka ma ne okomulo ngima mago jende. Erokamano Steve James. Wach Nyota, odwa ni waelewa wach Nyota ni monde. Nyota namba 1 en loan manowuok e World Bank. Iwinjo, mano mi piny Kenya on matters youth empowerment and development. To ka nokele gi rais, kaka ing'eyo chien kanyo kind rowere gi rais okosebedo maber. Are chien are 2024 bang' finance bill protests. Uhusiano kindwa gi rais pok obedo maber. To kane jogi oyudo loan mabe nokaw gi nyingwa ma wan be pod maboro chule, okelnwa Nyota. Nyota ni kanokele ni rais ka wuotho all over the country, all these counties ko distribute Nyota. To objective mane mar rais wuotho gi Nyota ni, it was politicized in the first place. Noloke siasa. Pesa bila ni kimiyo youth, ok tangi bia kawuono ni bwana in adami 50,000 idhi chak kod ohala. Yet to ionge gi rieko mora Donge ne gipuonjo ji kane pok omigi pesa no ne gitiego rowere. Pod ineno gima onego bed ni timo, nitie gima iluongo ni SEST, Socio Economic Skills Training, mano onego bed ni timo ne rowere gi monde kao ndalo 45 eka miyi pesa. To rowere mane rais miyo pesa kane neno gige mano dhiego, not even a single one undergone SEST training. SEST training correct. In be ne apply Nyota? I didn't apply. To sani timamo? Abiro kanyo Steve. Adanet di be ne apply Nyota? An noko apply Nyota. Nango? Because what I believe in, okay, kaka they kao gowi monde miya mondo chaka duoga chule. Iwinjo to me no kikawe nikech sirikal no kaw gowi. Gowi ok omede wi gowi. To bende nitiere jok mano kawe motimo godo gimo maber. Nyaka gisani an kata ng'at achiel manyalo siem ni ma nokawo Nyota otimo godo gini onge. An kaka an Omar pok aneno. Gini kaka nonego bed ni time, nonego bed ni itimo ne yawuoro were SEST training. Kech gini nodhi oriwe gi KISIP, Kenya Informal Settlements Improvement Project. Ema ne timo gimiluongo ni capacity building ni training ni endi ni timo ne rowere for 45 days. Bang 45 days na kose tim ni mibedo mi certificate mo nyiso ni ng'ani is now qualified mar yudo Nyota ni endi eka mi pesa ni.
but king'iyo kaka rais notime, noloke siasa, iwuotho godo awuotha, pesa ni bokumigo to imiyi nus 22,500, konchiel to gilando ni gimiyo ji 50,000. So there is a lot of consistencies mane surround gini. Impact mane gini nego bed go de ground kuom yudhe onge. I can tell you without fear of anything or contradiction ni ng'eny jok manomi pesa no nyaka gi sani moko nodhi omadho, moko nodhi onyiewo godo gik moko kata mag ot, moko nochulo godo rent. To king'iyo gino, as youths wan wang'iyo sustainability. Gima nyalo konya kawuono, kiny gorueya. 50,000 biro konya kawuono, kiny gorueya. Ka ok opuonji ni ok 50,000 ni kamiyi, inyalo timo kode kama, inyalo timo kode moro ni, inyalo timo kode moro ni, kin go ohala inyalo kode stock, kionge ohala inyalo chako kode ma. To ma ng'ato ma en maybe most of the youths it's their first time mako pesa bila noendo. To gi rowere ni waka king'iyogi. King'iyogi sani. Maisha ni makosa okoro ken mar William Ruto, en mar rawera nikech makosa en mar William Ruto nikech the due process manonego lu mondo mi rowere gigo nokoluwo. En nobira kapok adhi ir belobika imona pinge ni pinjo moro kandie. Gino mabende samoro thiro rowere ma samoro ok oyubed ka yudo tije nikech ok ginyalo yudo capital mar chako biashara. To bende ute kata mana weg pesa kata mana bengi mamiyogi pesa ok nyal miyogi nikech ok gin gi trust ne ginyalo duoko pesa ni. To ma kero biro mar miyogi pesa ma ok giduok mondo miyogi chak godo ohala. Ma ok en gima ber nikech obiro mondo miyo kony rowere mondo miyogi ne kaka ginyalo timo achiel ariyo adek. Nikech capital ni e gima bende osebedo ka chando ng'ato mi capital mondo chak godo ohala. Adwa ni mondo iwinja kendo iwinja maber. I don't have a problem gi Ruto kelonwa nyota. Iwinjo. Problem mantiere kae ni kikelo gimoro ma like in short it lacked political goodwill. Objective mane gin gibiro achieve godo nyota no endo is not its really intended objective. The intended objective neni i empower youth igol gi ang'oa from kama negitiere point A to point B. Here is the challenge. Mondo mi itim kamano endo, access to capital it's a challenge to yawuoyi. Okotamare. To kido yawuoyi mang'eny gi yuago access to capital gin jok mong'eyo ni capital ni koyudo onego tim godang'o. To king'iyo rowere mane miyo gini, it was just being given out randomly. Iwinjo. Kata ng'at moro ma kata school moro malong'o modhiye is a youth, yes. Omiya pesa no endo. To yet nitiere magi kanyo velobi. Kadugo kodi kandie Ruto iwacho ni timo tich maber kabisa. To rowere bende ywak ni ngima tek. Kalure gi bende gope ma bende samoro sirikal olo kachiel kod weche mag mibadhi ba bende samoro koro hinyo japiny mar Kenya chutho. To rowere ma bende koro kelo koko mag achiedh nade gi weche mag njore matimore sakasa. Steve James, ywak mar rowere ni tich onge ok en ywak mochakore gi government mar William Ruto. En ywak mosebedo higni gi higni. Onyuolwa wayudo ka rowere ywak ni tich onge. Omiyo an aduoko ne Ruto erokamano maduong' kuom biro kod ways moko, yore moko ma inyalo yudne godo rowere tije. Ginyalo bedo self-employed. Kaka tosewach ni nyota empowerment program ne miyo rowere pesa ma ok duoki cha. Koro ka in ng'ama riek, iti gi pesa no yo mowinjore. To ka in ng'ama bende ok riek, ichame achama, kinyne ibiro chaki dhi adhiya mbele gi ywak ni yo tich onge, kia nang'o onge, to ine mangimani koro kethore, idonje paro moko beyo, uchako goyo ji dimbo, uchako puso ji simu, tema kang' jopiny bende yudi. To jopiny bende biro tieko kodi nikech uologi e kor gweng'. Mar ariyo,
koso tich ma ji wuoye ni kata timbe njore ma rowere miwacho nodonje njore ni. Steve James, wa blame josiasa. Josiasa ema nyayo weche mag tungni kata mag koko e kindo jende. Nikech iyudo ka jasiasa o believe ni opponent ne ok ni kode yo maber. Opponent ne nyalo hinye sa asaya kata kowuok odhi public participation kata mane liete. Omiyo ka jasiasa dwa dhi kamoro to manyo yudhe mondo goye gad. To yudhe gi sama gigoye gad ni josiasa miyo gi ga direction achiel. I mean order achiel. En ni uprotecta iwinja. Koro imiyudo ni sama gidhi kata mane function maliel moro to they are very rowdy ma gin gidwa mani ng'ama giwuotho go ni ema mondo giwinj wachne ma ng'at machielo kata machungi jatelo moro ni kane dwa kata wuoyo to giyudo ka koro giketho kata mana event gi heckling gi gik moko mar unnecessary. Erokamano velo biye mondo penj in kaka jakom mar Ruto vijana na Ruto Two-Term movement. Nyisa ni ere kaka tend William Samoei Ruto osekonyo kweth mag ojende ma bende koro iwuotho godo gi ma koro gibedo convinced ni wan Ruto ma koro wayiero. Ere kaka in kineno kaka ojende yudo lokruok kata mana konyo achiel ariyo adek e sirikal mar William Ruto. Steve James nyalo wacho achiel ariyo adek ma kata youth nyalo wacho nikech giwacho ni ok gine. Koro ketwa wane. Steve James, adwa miyi example. Jatelo kata mana ma wan godo Luland kage ok ginyal kawo kata mana pikipiki ni gidwa miyo yudhe te. But iyudo ka jatelo komiyi gimoro matin manyalo pushi e gimitimo no for some time, mano ng'ama be okonyi in one or two other way. Iwinja? For example, an gi movement mar Two-Term Youth Movement ma support re-election mar William Ruto. To samo wawuotho kwa wuoyo kod oganda mondo donjie e movement mondo wawer achiel mar re-election mar Ruto ni, wawuotho kwa uromo gi jopiny opogore. Last week but one kata week mokalo cha maluwo mane wantie ni nyaromo gi jondigni magoyo ngware. Higni onge kumise winje ni jasiasa moro nyoluongo jondigni magoyo ngware mobedo go piny mowinjo ni to gikadhi ang'o to timonegi kata 1 2 3. Gin jomineno kaka kwenda huko. Omiyo nya bedo piny kaka ng'ama rawera takoni jongwaregi gin bende gin gi kura. Amanyo kaka nyalo keto gi on board maromo gi phase 1 over 50 jongware. Nwawuoyo kodgi, nwawinjo challenges magikadhe. To tok wuoyo kodgi no aneno ni ok onego bed ni amigi kata lufu kata 200 mimiyo gajigi. Nadhi Kamuindi makao tiles mag ndiga ariyo gi tube ariyo ne jongware over 50. Ma tok twa kodgi tagone gi erokamano kuom kao time margi. Steve James jogo ne mor kabisa. Magi wacho ni igni temo aseriembe ndiga. Onge ng'ama nosebede piny moparo ni jongware gi bedhano. Omiyo wan waduoko erokamano ne William Ruto kod Dr. Raymond Omolo. Mamoko bende nowacho ni wan gi mutimonwa ni. Ma omiyo wadogoyo kura. Wan wasewe kindwa gi kura nwasewecho. So this kind of engagements mwadwaro. Penjiri ndakaw kata mana siling 1,000 ame gi ng'ato ka ng'ato. Onge gima do empower gi, onge gi pak mane giwinjo. To tiles gi ka gikete ndiga, jogi dwa chwado tich for another 1 year. Ma ng'ato ko budget mataye. Steve James, ng'amo konyruok kata tin. Erokamano. Omar, in kaka achiel kuom jotend rowere ma bende ang'e ni iwuotho koni gi koni kendo bende utudoru maber kabisa gi yudhe weteu. Nyisa ni to wuodhu mar one term ni
gino mabende koro nisenyisa kacha achiel ariyo adek, winjo ka bende wacho ni nitiere jogo mabende koro samoro William Ruto osebedo ka mulo ngimagi gi sirikal nikech sirikal ok nyal ndiko rowere duto te. Nyiswa ni to e wuodhuni yudhe maromo nade mabende koro wuok oko ma ok sir tend William Samoei Ruto? Kada wuoyo adwa na wuoyo kowuok kuom paro malewo gadieri mantiere piny. Nyiswa gima mondo wang'e ni tang'o matimore ground ka. Mano emomiyo wan ka. Yes. Wan kwantiere ko ka wawero one time. Kaka wasewinyi an jakedo ne ratiro mag rowere. Wan watiyo gi platform wantiere godo gieki engage jotelo mar manyo gik moko ma sustainable in the long term. Wan wawuotho kuonde gieki wamanyo jotendwa kaka mjumbe wagi wanyisogi ni bwana, wan biro manyowa bang' dwe tidwa miyowa lufgi mag konyowa. Wan kaka rowere wan wadwaro skill sets. Kawnwa rowere kata 20 ternwa e driving school. Oron notimonwa mano rowere wantiere kacha. Jatendwa man malo kucho chonde makedo dho en Embakasi East, Babu Owino ni Embakasi East ogore gi kuno. Babu en ng'at moro kwagone simu ni jatenda an gi yawuoyi ka 100 ama 50. Wincha ni jogo teregi kata sini driving school kanyo endo. Imiyogi skill sets. Wantie gi jomoko mikawo itero dhi timo kata planned operator sensei kucho chonde. Kiny kotieko en gi nyatije moro nyalo konyo gero Kenya, gero ndara. Wan kaka rowere nitie moko mo ong'eyo timo welding, nitie moko mariembo peng. An ok anyal wuondo rawera wadwa ni bwana adhi nyiewo ni peng. Wan kaka rowere we've created our own support systems. Waseyudo ni kidepend kuom jasiasa en ng'ama biro pangi. Koro wan kaka rowere ma jo one term wacho ni kar mondo warit mondo pangwa wacha sisi tujipange. Untie moko mariembo peng. Wanyiso ni bwana, okay, let's pull our own resources, let's do a lobbying here and there. Wamany pesa moro matin, wamany kata peng 20. We partner with people like Mogo, we partner gi ji kaka jok ma golo peng on credit gieki. We pay for you the down payment. Dhi gi peng no, dhi mbele gi chulo peng no, kitieko peng no mari. Me, I don't want to promise a youth gik moko ma shiny ma ok abro implement. Ndiyo konyo jangware miye tile nini go some sort of extent okonyo. But wan wang'iyo gima konyo oganda luo kanyakla. Wawe bedo ni wadwa goyo koko gik moko ma koro movement mar one term ne wacho gik moko achiel ariyo adek. Nyiswa ni to gin gitiyo kodu nade, bende gigero kako jende wan neno ka udhi kamoro maber. Wan kako jende mantiere to term. I want to talk on my behalf kako yes. Mar what is the benefit? Ok anyalo wacho ni in a way bedo na one term atime out of pesa, or bedo gi ni there is something that I'm like that is monetary ma expect from these guys. Magima watimo out of principle. Gima what I believe in kako Mar. Gima kaka Kenya madwaro mondo bedi. Wan wadwaro system kaka rawera matiyo ne ji te regardless ni Okuyu, in Muindi, in Jaluo. Mar ariyo, wan wa support one term kech owacho kae ni jatend ker William Ruto nomiyo jowa tich, nomigi experts. Wan go Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi is in the finance docket. An kaka rawera kako Mar, I expect ni yawuotwa moko motimo accounts gieki, motimo finance gieki. Mbadi omanyegi kamoro kata osogie. Yawuotwa motimo electrical engineering gieki, engineering matindo gi. Ng'ato kaka Opiyo Wandayi motelo energy docket, yawuotwa motimo plumbing gi. Inyandik gi pipeline kacha, inyandik gi Kenya Power kacha. Nyaka gisanyo ne ubeni an mbadi kabiro wuoyo kodwa, andiko ni ji kama, andiko ni ji kama.
Owacho Omollo is PS Interior. No wan gi ng'ato ka ni Ojode. When Ojode was PS, ne en assistant minister mag security, internal security. Kidhi Ndhiwa sani kigo step rangaje ni en gi askari jela, tie moro tiyo forest, moro ni police, moro ni lweny. Omollo kabiro luo Nyanza, anone gima Omollo nego nyisa ni bwana, un gi yawuoyi adi, wandiknu e police. Un tiere gi rawera di, aketnu e lweny. Nyaka gisani Omollo nyalo siemonwa kata yawuoyi kata 500 maka chieng' moro wuok e docket mar Interior nowacho ni jogi are jolweny, police and whatever, courtesy of me. Kwadhi mbele matin be, gigieki ok ni sama wapenjo gieki, they always try and coin some narratives around it ni ni koro wadwano wagore gi jotendwa ma joluo mantiere kanyo. The moment you've assumed a position of responsibility kaka jatendo nagi, onego bed ni gima biro mokwongo ni to jowa dhi konyre gi gini nade. E gini wan kaka wan tam ko wan gi koni, wan wapuoshi gi niero un kanyo, konyuru jowa. Atwara jorabuon magiywago pile ni wan wa support Gachagua. Atwara kimiyo telo. Kiny kowuok kanyo boro kara ni oboro oomo nyaka jaywecho. Kidonjo kuma Atwara otelo ibiro chako gi jaywecho mane watchman mane dhogete na Atwara. Jaywecho Atwara ibia kamano oketo gi fight ne jogi. Kata chieng' moro wuok oweya support system moro ni kata en oko kucho chonde. Erokamano. Awinjo kiwacho kacha ni kata joluo mane telo kosebedo ka konyo ogandawa. Kendi wuoye data mane bende osebedo piny mong'eyo ne to jok mokete sirikal gi bende adiro ka gikony jowa. Ako Opiyo Wandayi, wanjo PS, wacho jok machielo 2 3 bende osebedo piny mong'eyo ne to jogi. Bende nitie jok magindiko kata jok moka gindiko. Telo komi Steve James. To ere kaka udhi ng'eyo ni gindiko jogi? Telo komi Steve James. Kitimo gimoro maber, tiji maber no biro landi. Ok ibiro hangaika kitemo lando tiji maber. Adwa ni make gi kanyo asom messages moko ka wan ka gi Harigan Wakoyo wacho ni Steve Mosna Omar Nera #1 term. Wan gi Joseph Okuma wacho ni the guy is clueless. Penjo ni ang'o mosetimo kod Ruto ne rowere mawero 2 term magi jochimo kan last the question you are asked Okoyo bla bla bla. Yeah, kamano to gima winjo ma obilo bi wacho gi gima wacho ipako 1 term movement mabende yie kabisa ni inyisa kacha ni samoro Babu Owino konyo uka kugone gi simu. Velo bi pako 2 term nikech gino kada benefit ma William Ruto meyogi. Kang'yo gini maber kabisa ne utemo uketo agenda mag jotindu mamalo. Agenda mag kweth mag Sifuna, agenda mar UDA. Nikech kamo ki benefit to kinyal support. Awdo wani kech gini rowere neno gini maber kabisa to gimoro mabende samoro chando oganda ni ang'o momiyo wan kaka rowere mag Luo kata oganda mag Luo dako makre kamoro achiel mondo wabed gi para achiel manyalo konyo kaka oganda nikech gini kaka winjo kaka wuoyo ni en ni un kamoro achiel lakini ema biro ni josiasa tiyo kodwa mar chwalo agenda mag piny ka. Steve James, I want it to be ponono ni Ruto oriwore gi Sifuna, oriwore gi Ruto iba piny ponono ni Ruto oriwore gi Gachagua mbene koro apengo ne dichalo na adwa manda miya ni an kaka Omar sirikal ni okose konya kama kata an kaka Omar gini mabende kweth ma Sifuna osekonya go nikech wacho kachacha ni partner gi jok moko achiel 2 3 mar kilo nu kony nikech kony ka mwadwaro to penjo na maduong' en niya ang'o ma rawera kaka Inomar kokine king'iya ng'iya nikech ok odwa ni wawuondore kata bla bla. Jopiny wacho ni piny tek, jomoko wacho ni wan ok wadhi gone Ruto kura, jomoko bende wacho ni watimo na wadhi gone Ruto kura. Koro ka watieko achako gi Velo B. Iwinjo kaka Omar owacho ni sirikal ok dhi kodgi maber gie pachi ka kendo nitie rowere maywak chal ka gima mana penji cha ni jogo man sirikal okudo tokgi ma jomoko kaka Omar koro ok nyal donjo mar winj ber nikech Omar dwaro progressive development bende gidwaro no to kone ka giyude mane momiyo ka gi support stand William Samuel Ruto.
Steve James, adwa duoki chien matin. Wadwa wuoye e wach Babu Owino ni ema paro rowere Nyanza wa koni. Tadwa ni nikech wan e yamo, wadwa ni wang'is jopiny adiera. Empowerment programs te kata weche pikipiki momar wachogi. Onego bed nong'iso wane kata mana chieng' kama Babu Owino nokelo rambe kama, notimo rambe kama kata nokelo joma kama pikipiki. Adwa ng'iso jopiny kata jopiny bende nene adier. Empowerment mag pikipiki tuk buses ang'o matimre Luo Nyanza kagi. Interior PS Dr. Raymond Omolo ema kelogi kowuok through national government. Omiyo wawe kuma nabire wang' jowi ka mondo wamor jo kweth moko mapingo serikal gi propaganda. Onge chieng' ma Babu Owino ose Embakasi East mobiro Nyanza ka kata Kisumu ka kata Siaya mokelo ne yudhe moko kata mana beach pikipiki. Watu waseme ukweli, ochopo sama kora diere wabro chung' godo. Wawe kuru wacho gik moko ni mondo wago serikal, ni mondo wayud following mag yudhe. Omiyo wadwa we wuondo jopiny. Nyiso jopiny ni Babu notimo kama. Nokelo ne joma kama pikipiki. Notimo ne joma kama gima kama. Nikech wan wawacho gima tenore. Kata kidhi mana gine ma bus park ka. Tijo tuk ma bro ng'isi ni wan tuk-tukege magi wayudo nikech courtesy of Babu Owino. I mean of courtesy of Raymond Omolo, sorry. Gima ne wachore ni nokudwa mondo nitiere joma kidhi pikipiki kata mana kidhi e gine mar boda. Ibro yudi bung'isi ni wan pikipiki gi wayudo courtesy of Dr. Raymond Omolo. Mama Mboga wayudo empowerment courtesy of Dr. wapenji mana gime wachono. Ang'o momiyo ne wachore kacha ni nokudwar mondo kweth mar Linda Wananchi obi Kisumu kata obi koma untiere ni. Mago propaganda. Onge chieng' ma Dr. Raymond Omolo osedhi. Okawacho Dr. Raymond Omolo kweth mar pingo sirikal. Ang'o momiyo okudwa mondo miyo Linda Wananchi samoro donj kono. Okay, wan kaka jogo ma wacho tutam kata wan kaka jogo ma siro William Samoei Ruto ok wadagi mondo Linda Wananchi kik bi Nyanza. But gimotemo message motemo ng'isogi en ni siasa mag wuondo jopiny gi blackmail mag goyo serikal matiyo ema ok wadwa nochoch itwa nikech wan Raila nowewa serikal to waneno maendeleo ma serikal timonwa Luo Nyanza ka. Omiyo kapo ni ginyalo biro Nyanza ka to gibi ni gin gajenda magidwa ng'iso jopiny. Ok ni gidwa biro ni Ruto afanyi Ruto afanyi. Bende nitiere kaka rowere hinyore e sirikal ne. Onge kaka rowere hinyore. Magik ma ineno rowere timo moko ma section of rowere timo moko dhi karege. Gin mana incitement from clueless opposition, agendaless opposition. Mentie le itigi. But rowere mariek ma pachgi liw to se neno kuma line mar serikal kaka government konyo jopiny. Miyo gin e serikal kendo gin gichung' motegno kod William Samoei Ruto. Omara ken nyalo wacho ang'o? Velo bi wacho ni rowere dhi maber nyaka in bi winjo maber e sirikal. Steve James, ing'eni gik moko be kiwacho, it's good to say things you can substantiate dong. Seche ma wawacho ni rowere mokitiyo godo marach gi kiani wan kaka jo one term sama itimo gimoro looking for impact, we don't focus on ni jopiny baro nene nade nini. Wan watime to achieve an objective ni at least wa elevate jowa, wagol gi kuma ne gintiere cha, wakete gie kamoro. To ok en gima nyaka wagogo mana uwi ni dong ne Babu Owino konyo jowa kama the way they are doing with their issues with the PS. Professor PLO Lumumba nowacho wach moro ma was very profound ni seche ma itimo gimoro maber iling' thi to tiji maber no endo bro landa ang'o berni. Ok ikaw saa mzima kidwa pimo ne ji kaka ing'a maber. Mar ariyo, rowere mitiyo godo marach, wang'e jok matiyo gi rowere marach. Mano, that is knowledge in the public domain.
To de yudhe ti winjo maber, rowere winjo maber. Di onge manyalo yie no dhi oti kode marach kech winjo maber. Incidences moko matimre kae, me I can account for you chronologically, achiel kachiel. Incidences mosebedo ka timre Kisumu kae mag example kwa tiko matin. Another me example. Kane Raila otho ka, showground kacha chande. Jatendawa ma Babu Owino gi jomoko gieki mar nochako, they were standing their ground goyo sirikal gara Raila ne ngima. Ng'ama ne tamo gi donjo kacha chande. Mar ariyo, chieng' mane dhi ka Raila Bondo, jatendwa kaka Babu Owino gi nicha, ng'ama ne tamo gi donjo liel kanyo endo, mano keto negi goons malich, mamoko mi nyaka reflector mondo kik odonj kanyo. Mar adek, chieng' mane Babu Gino nego dhi Kakamega, mano kawo goons modhi oketo airport, mobloked airport mondo Babu kik land kanyo gi jolinda wananchi dhi Kakamega. Otendi Rungu Nyakera nyoro itoyo kae. Jo rowere mage mane timo endo. Gin mana the same lot. Nyoro kae kapok wadhi mabor. Orengo go sotsine ni Grand Royal Suisse kacha chande. Rowere mage mano dhi timo gino. Rowere mana achiel. Nyoro ogo sotsi Java House West End Mall kacha chande. CCTV camera nitiere. Jok mano timo gino gin jok mong'e. Gin jok mong'e ni who they associate with. Jok magi timo godo gigieki. Ma it is knowledge in the public domain. En gima japiny ong'eyo. Onge ni riambo ne ng'ato, onge ng'ato ni yango ne. Ma gima ong'ere ayanga. Ma just pose a random question to ng'ata Kisumu ka. Ni ng'ama sponsor koko mabiro Kisumu kan. And who are the perpetrators? Dong ong'egi. Faso ji kiagi. Ng'ama otelo negi. Pesa mitimo godo mobilization, ng'ama timo kelo ga pesa go Kisumu ka. Sama Ruto biro kae ok ni ji dhi no ere nini, dong itimo ga mobilization, ng'ama timo ga gini dong ji ong'e. Watewan rowere wa mi Velobi mondo mi wacha chel ka koro waloro chien wachalo koda kama Velobi wadhi. An gima dwa tieko ka wacho Steve James en ni ka nitiere ng'ato mong'eyo financers mag joma kelo vituko gi, wuogi public, nikech police nosewacha yanga ni ka in gi evidence moromo tikonygi kod yot matimo investigation mondo jogi omak te. Kata wadwa mawuoyo kane kwa ng'ise ni koro wane wang' jowika, wachnwa jok ming'eyo gine ok ni jopiny ong'eyo, wachnwa jogi king'eyo gi, call them by names. Nikech sirikal ok wabro ling kaka wan joma support sirikal nodwa mieno sirikal gi chilo, to moko bende une muloso uwegi kaka jo one term mondo utenti godo image mar sirikal. We will not accept that, and we will not accept that. Kata piny kethore. Omiyo wan kaka rowere matindo akwayo gi muolo no wasiruru sirikal ema ber wuoke to be madongruok wuoke, to sirikal oluoro kama koko nitie. Jodalawa waseneno ma Ruto timo, wameduru mana dhi mbele kod kwe, kik wabed yudhe mitiyo godo mondo kel koko among ourselves, nikech investors bende oluoro gimiluongo ni koko. To William Ruto to setemo moloyo president mosebedo godo e Kenya ka. Erokamano. Penjona mara ne unte, in kaka youth advocate mabende koro ikedo ne ratiro mar rowere. In kaka jatenda rowere mabende koro isiro kacha attend William Samoei Ruto, to un yawuoto nage. Bendu nyalo tiyo gi tendu ne mondo mubede romo moro achiel mondo kaka rowere ma Kisumu owuog e dwol achiel. Okay, Steve James, bedo piny kaka gimoro achiel ok en gima tek. Nikech after all kata mana jo siasa ma samoro gore podium gi, outside camera giromo gi wuoyo, gitimo businesses together. To kaka an matelo ne Tutam Youth Movement, anyalo gomba ahinya mondo abed gi owadwa Omar gi kweth mage, mondo wabed e piny, mondo wang'isgi ber sirikal gi joinwa mondo wawuoth pamoja.
nikech wan to ok wanyal dhi kama ber onge, kama school fees ok wuoge, kama yore mag yudo ne rowere tich onge, kama empowerment inene mana e Viusasa, kama ka ji odhi e galamoro to en mana matusi kod weche moko manono. Wan e sirikal, omiyo ka gidwa ni wabed piny to wabed piny. Koro nyalo yie mondo bed piny. Wanyalo yie mondo wabed piny to mana ka wan mwakelo gi korwa kono. Omar, advocacy, jal ma bende koro kedo ne ratich oganda. Bende seneno ka unyalo bedo piny kaka rowere ma koro onge ni jasiasa moro amora biro, un kaka rowere mondo uwuothe e wachiel. Steve James, gima nyaka wayiere ni siasa to en siasa. Siasa gi dho ngere wacho ni politics is like a house of cards, it has got two players. At the end of each and every session, the house always wins. Ni inin kaka japiny dhi dong kacha, to josiasa gin to ka weche gi agenda gi osebe ji biro mosore. Koro okane kantiere gima nyalo tamo bet kanyo achiel ni wawuo. To mar ariyo, bero mwani, it must be grounded on principle. Kech namba achiel, onego wang'e pogo kind adieri ga yang'. Ok ni sama nyisi adieri, inin kore neno ni mana yanya ma propaganda kaka osiepwa ne wache. To romo ni be kendo mondo mi wabed kanyo achiel, onego bed ni kwadhi kanyo endo, wadhi wacho weche rowere kaka wadhi mbele. Waketo siasa tenge monde. Kech number one, politics is all about interest. To kaka rowere gin gi interest mopogore opogore. Interest mar velobi ni yore, interest mara ni yore. Anan kaka I love progressive politics, which is grounded on principle. En mare no, I don't know it's grounded on what, I don't know it's grounded on money. Kech gin makara mar pako serikal. Kigolo pesa e gino. Gimoro timre sa ni golo pesa e gino. Penje gie, giboro dhi mbele gi support serikal no. Is it out of principle? Is it out of what he believes in? Unyalo bedo kamoro achiel, mane penjo ka twati ketika. Bedo piny bedo piny wanyalo bet, but when the meeting is grounded on principle, mano kende. Erokamano nyakora mugenya nikech sa ka uthul makende magoni. Erokamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo nagi TV adundo jaluo kamano wan kandi kaachiel koda iluongo ni Omar St. Gabriel kaachiel kod Velo Bima bende nwago godo mbaka kacha. Thuon wach ma kawuono ne wadwano ni to pogruok mane ma bende nitiere kinda rowere ma bende koro siro sirikand William Ruto to tam kaachiel kod rowere ma bende koro samoro neno ne tendo William Samoei Ruto konogo bende dhi mbele kendo gipingo kweth nyokora mgajong. Maya momiyo wan kandi kaachiel kod rowere ariyogi kendo kwago mbaka mondo mi wawinji ni to pach rowere to chalo nade nyokora mgajong. Gino ma bende koro awuogo do kandi ne wan gi Tuta Movement team Babu kata Sifuna kaachiel kod team Tuta Movement koro mgajwang wakwagi ka chunyo na giti bende mondo gibed piny mondo gine ni to wan kaka rowere mondo mi wanyak kuko mabende nyalo bede samoro ni koro mgajwang onego bedi rowere koro wuotho kanyakla giriwo paro kendo gigo mbaka kaka oganda onagi kawatieko to amiyo kacha daka seconds pradek adek mondo mi utie godo. Kwa kamano erokamano guna nya kwa kamano erokamano wachako rom kanyo udi cheng machielo. Cheke bana.